Piny owacho mopacho kae ndio medo dhi nyime kod chenro nendo mar timo andiko ne oganda e chenro nendo mar Inua Jamii. Bende oganda ichiwo negi omenda dwe ka dwe mobeko oganda ma higi manode ka achiel kod jodongo kanyakla kod jogo mantiere kod ang'ol kata achiedh nadigo mopogore opogore e chenro mosebedi ka ichulogie. Chenro machalo kamaendi ne otae gwenge mag Kure e kaunti ma Migori, kama piny owacho medo singo dwaro margi mar biro neno ni ji duto mantiere kod pek mowinjo bed ni donjo e chenro ma kamano odonjo, kendo kwayo oganda mar mondo mi gine ni andiko machalo kamano gimole mar mondo mi piny owacho ochwal negi chudo. Kwa wale watu ambao wanapata Inua Jamii, wale wanapata kutoka Kuria East, kulingana na mikono na ile takwimu niko nayo katika ofisi, hao watu wanapata Inua Jamii ndio wengi kuliko wale ambao hawapati hapa. Na nimesema ya kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto ameniagiza mimi nitembee kote kwa zile jamii ambazo ni wachache, ili tuwaweke katika Inua Jamii. Na wale ambao nimeangalia hapa Kuria East, wale ambao hawapati ndio wachache. Na hao wachache, kwa ile amri ya rais wetu, leo tunawaweka katika Inua Jamii program.